Jopuonj mag junior school e county ma Kilifi koro riwore kanyachiel gi jowetegi mamoko e ng'anyo kendo kwayo piny owacho mondo ondikgi e tich e yo mongirore. Gino bende oserocho chenro mag somo e skunde mag junior secondary. Gikoni nyaka sani pod gibandho chudo kowuok kuom duol mandiko jopuonj tich e thurka mano Teacher Service Commission kaluwore kod chik mane ogol gi doho mondo migi chudo kendo ndikgi e yo mongirore. Riwruok mar jopuonj mag Kupet bade ma Kilifi ne oriwre kodgi kendo se alwora marach mar tich ne jopuonj kaachiel gi nyisogi mondo gipuonj subject ma ok oluwore gi lony margi. No confirmation, no CBC. Hatuwezi kubali kunyanyasika. Tumenyanyasika ya kutosha. Mimi nitaendelea kama mwalimu wa maths lakini naambiwa nifanye practical. Moto ikiwaka tutatoka wote na wanafunzi. Mimi wa kwanza. Haiwezi kubalika. Kwa hivyo tunasema for quality education, the government must confirm all of us. This TSC has to come up clear. Waje na agreement kutuonyesha kwamba we are going to be confirmed. Hii confirmation inafaa kufanyika if possible this week. This week tupatiwe barua kama hiyo pesa itakuja mwezi wa 6. We are going to wait for that money while we've been employed as PNP. Kitu ambacho tunataka, we want that internship to change from our status from internship to PNP. It is time that the Teachers Service Commission is left to perform its duties. These teachers have served as interns. We want them to be compensated an accumulated amount that is equivalent to a teacher who is in permanent and pensionable terms.